mano iketo payroll ma ok tiyo e yo makare. Manyiso ni king'iyogi tiyudo ka giduoko nengo mar pesa mag chudo mag employees with around 186 million. Manyiso ni mago jok mosebedo ka ng'iyore kendgi kendo gikawo step ma ginyalo improve go their own structure, internal audit. Apani ne gikelo jowa moko mane konyogi in terms of payroll audit. Omiyo ka nitie pesa mane obedo kalal e payroll, iyudo ka similar period gisebedo ka gitimore nade, ka giduoko piny. King'iyo kaunti ma Homa Bay, tiyudo ka kaunti ma Homa Bay similar period ma last year to ne gichulo 576 million, sani gichulo million 888, manyiso ni en pesa gi ok oduok chien, pesa gi omedore. Mae gimomiyo kelo weaknesses payroll system. Mondo mi within a quarter, mondo mi pesa mar payroll medre gi million 312, mago are areas mag gap monego bed ni jopiny ng'iyo. To king'iyo other counties machalo kaka Siaya bende iyudo ka higa mokalo similar period ne gichulo salary mar 646 million, to higa ni similar period gichulo 470. Manyiso ni nyaka jo Siaya boseng'iyore in terms of how ginyalo duoko pesa ma ok nyalo bedo ni tiyo maber in terms of payroll gi 170